Watu wanahangaika, watu wanakufa, wanyama wamekufa. Tunataka serikali iharakishe hii maneno. Bang' dweche abirio gikone Doho ma Kisii otweyo ji adek ma itudo kod monj mar baby Junior Sagini. Doho no otweyo Maina Ochogo kuom higni 40, Pacifica Nyakerario otwe kuom higni 10, ka Dan Sagini ma en Rael Nyakerario mitwech mar higni 5. Kaka Crispin Otieno lero, ji adekgo ni thuolo mar ndalo 14 mar chwalo ywak margi e Doho mar apil. Bang' kane oyudgi kod ketho mar monjo kendo toko oko wenge Junior Sagini tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo. Maina Ochogo, Pacifica Nyakerario kod Rael Nyakerario nyoso e Doho mamalo ma Kisii mar winjo ng'eto e buch monj Sagini manomakogi. Doho noyudo Maina Ochogo kod ketho mar toko oko wang' Junior Sagini kane otiyo kod pala mabith, soyo nyathino e ogunia kendo wite e puodho moro e gwenge ma Ikuruma kama noweye e lak tho. Pacifica Nyakerario kod Rael Nyakerario noyudgi ketho mar siro achich maduong' Maina Ochogo e monj mar Sagini. For the second accused person, Pacifica Nyakerario Ochogo, sentenced to serve 10 years imprisonment. However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he sentenced to serve 40 years imprisonment. Jang'ad bura Christine Ogweno nyochiwo ler e wi ng'eto mare. The consequences of their actions severe. There is not enough that this court can do to restore the victim to his previous condition before the tragic events of 13th of December last year. However, what this court can do is to assert itself in the kind of sentence befitting in the circumstances. Maina Ochogo nyong'adne buch twech mar higni 40, Pacifica Nyakerario higni 10, ka Doho no bende nong'adone Rael Nyakerario twech mar higni 5 e jela. Kata kamano, okinde mag achijego to nong'ur ka gidwaro ni Doho ombek twech ne ji adekgo, kaluwore ni mano ema thuolo mokwongo mane oyudgi kod keth makamano. Motelo ne ng'eto no, Junior Sagini nochiwo neno e yor mbui ka olero ni wedene ema ne umonje. Buch Junior Sagini nochwoyo jopiny kod buo kaluwore ni nochiwo neno ne owuon ni wedene ema notimo ne monj makamano. Bang' neno mane onywando nyaka nyithindo matindo, gikone Sagini oyudo ratiro kata obedo ni nowito nyalo mar neno e monj no. As a counsel for the victim and the Kisii County Government and Law Society of Kenya, I believe that justice has been meted on the 3 accused persons. Ji adekgo nyalo chwalo apil e Doho e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Kasani pod odinnegi e od twech ma Kisii. Kata obedo ni jogo mane omonjo baby Sagini sani koro chako dak margi e jela, nyathino sani koro dong' kod songa ni mar oonge kata wengene. Penjo masani medo mienjo en ni baby Sagini bro dak nade kod anyuola mane omonje. Crispin Otieno, Ramogi TV.